Honesty e bad migawo mar obila ka, dakika wa bende ng'adore, but honesty bende abeda jadier iwacho ni samoro ng'ato wuon nyalo ng'ado mondo obed jamiriambo, ma bende iwacho ni mano en both maduong' ahinya, nikech koro koyud ni in gi ni timo gino king'eyo to keti kama rach. Jomoko bende penjore ni ang'o momiyo samoro jal miwacho ni owinjo bed ni gwe tawo, kuom ranyisi jalup ogai mar obila, en pok onene kochopo e Senate, pok onene samoro kochopo moduoko penjo, ang'o momiyo ma nyalo timore? Nikech koro gini okaw en ting' mar ng'ama duong' e bad migawo ni, koso ang'o matimore? Ka watieko, Charles. Ing'eyo ni inya medo gi lokruok ma diher mondo king'iyo sekta mar obila Kenya ka mosetim gima diher mondo med tim. Ing'eyo ni kes ni ok nyal tamo obila timo. To bende kata mana jomiluongo ni IPOA go, ng'eny gi gin mana obila, jok mane otimo investigations, obila ma gindiko. Apart from jakom gi the rest, joma tiyo kanyo gin agina obila. And be kata kidwaro forensic investigation no, pod ibiro dok ka DCI mondo konyi. An gima anyalo wacho en ni ka gimoro otimre to owe mondo kidienje matimo nonro otim nonro mondo ong'e nang'o motimore. To wan gi tabu moro ka ni ka ji oseketo gimoro e wigi ni mae e gima gidwaro, koro katiwacho ni ok en ma, to mano e gima nie wigi. To mar ariyo, nitie wach moro marach ka kabisa. Police kawo gimiluongo ni individual responsibility. Police ka iwacho adwaro ni mondo police obed ng'ama ong'eyo sheria, ng'ama osomo maber. Ing'e jo Kenya to believe ni police mondo biter ng'ama ok osomo mogik, but police ka ema dwaro joma riek moloyo ng'at moro amora e pinyni. Kata gik mwacho ni forensic go dwaro mana joma riek ma understand gima forensic no en. Nitie kidienje mopogore opogore e obila ka manyaka wakete joma beyo manyalo timo tijego. So an gima wacho ni problem wan go gi jo Kenya, iwacho ni police officer nwang're e yo moro kata kamoro moonge gi saa monyalo ng'iye buge kata saa monyalo penje jatende natim ma kose kik atim ma. Koro police kawo gimiluongo ni individual responsibility. Kitimo gimoro kaka obila, winjo ka Tom Giri wuoyo to gi blame police, ok gidwa blame individuals motimo wachno. And ing'e ni waonge gi police ariyo Kenya ka, wan gi police adi? National Police Service adi? Ma kata kama wantiere ni sani kwabedo attacked to gin ema wagone gi simu, ok wanyal golo police moro kamoro. Koro ok oripo wa mix issues, oripo wa insist ni ng'ama otimo makosa must be dealt with, but kik obed ni police. Injo kata wacho ni achung' ne national communication and therefore onego bed ni anyisogi gima onego bed ni gitimo. Magi gin facts. Kendo define fact in law ni fact en ang'o? Tinyiso na fact en gimoro amora minyalo neno, minyalo winjo, minyalo ng'weyo, minyalo taste. Inyalo nang'o miwinji. Iwinjo. Minyalo bilo. Eh, ibile. To lastly, sheria wacho ni en gima mental condition mari nyaka bed conscious. Amiyo ga ji example kata ndalo mana puonjo ji ni the fact ni neno gimoro ok nyal make a fact e court. Nyaka mental condition mari bed conscious. Nang'o? Niwach wanya romo gi Tom Ugunja tamer. Waromo kode mer kabisa mon wang'e mtaro ka mer. Kono wino to en ang'o? Ah, Tom ber bwana, ini nadi? Pok ani ndalo mang'eny. To Tom kawa to tera dalana. Amer kabisa. Anene ma identify mwacho ne en Tom. To kiny gokinyi ka Tom obiro liewa dalana kaka nachiew to e Tom nang'o? Pok aneni higni mang'eny. To Tom ema nyo otera dalana. To nya nene. Nyiso ni my mental condition was not what? Was not clear. Conscious. Yes. Koro ok onyal bedo a fact. Ok anyal kata chiwo evidence in that matter, in that incident mane otimre kanyo. So gima wacho en niya, kik wabed joma rush Sawa. e blame ji. Waonge police moro. Jo Kenya yot e wach mar ketho nying police, blame obila. But kobila moro amora otimo makosa, nyaka obed dealt with as an individual. Matere doho, Aya. matweye, to kik watim gimoro mabiro kethonwa. Nitie gima nowacho about technology. To watieko. Nyicha wan gi gima iluongo ni integrated communication command center at National Police Headquarters. Sawa. Manyocha control rameny minene e ndara mang'eny gi, kendo ne konyowa. Mano wadwaro ni mondo jo Kenya oti matek mondo wabed gi pesa mang'eny. Sometimes gigi kethore ma seche moko sirkal onge gi pesa moromo kata mar maintaining such facilities. Matunga gini nigi knowledge ka. Kiwacho ni idwa chako keto CCTV e police stations ma Kenya ka, en pesa magundho motamre gi nono. Sawa. But bro luwore gi pesa ma sirkal nigo, mago duto gin gik ma important. Erokamano Tom, ka watieko.